Monda yudi ngimano mochwere manyaka chieng. Yawada kupari kakano sande msalaba. Monda yudi ngimano mochwere manyaka chieng. Anageno ngima polo kuma Yesu nodhi losona. Kuma joma ler lilo biro bede gi jawarwa. Yawada kupari kakano sande msalaba. Monda yudi ngimano mochwere manyaka chieng. Yawada kupari kakano sande msalaba. Monda yudi ngimano mochwere manyaka chieng. Guru sana nani yawachwat Yesu yawachwat sana nani Mano nengo polo go matek.
Machiegni ahinya e chenro mar ng'e jothumbewa okinyi ma kawuono Morin marichiwo nade? Achiew maber. Ai, nyaka Ramogi jong mana kaka ineno wasedonjo e kidieny mar ng'e jothumbewa okinyi ma kawuono. Ka okinyi ma kawuono wanyisi ni en mana pako Nyasaye kaachiel kod dendo Nyasaye kuom thuolo malach ma bende osebedo kotayowa ahinya ahinya to higani manyien. Wadong' mana koda dwe achiel kende to wagoyo riti ne higa mar 2023. Mane momiyo okinyi ma kawuono wantiere kae kod Morin mara mar mondo mi wapak Nyasaye ka bende wang'eye. Morin, nyiswa ni Morin mara en ng'a? Morin mara en nyako ma nyar kar chwonyo Kanyaluo Omboga. Atedo Kadem Kakoth. Sani adak Nairobi Utawala. To Morin mara ni en jawer ma wero wende mag Nyasaye, mag pako Nyasaye. Machiegni ahinya. Itimo maber ahinya kuom wacho kanyo ni itedo Kadem. Nikech joma thoth aneno kosechako penja kanyo ni bose mak lwete, bo nyalo bedo chi wuoda. Aya, jogo mane penjo makamago ero koro Morin oselero kende en otedo Kadem. Morin nyalo mana nyiso ni Morin mara ni chako wer nade kata ni donjo e sekta mar wer nade. Man mondo mi ng'ad mana bura tiwach ni an kaka Morin ado mana wero wende mag pako kaachiel kod dendo Nyasaye. Erokamano. Joyce nachako wer katin. Nachako wer kaka nyithindo nyalo wer. Samoro yudoru e kanyakla mar joma ne wer kaka Pathfinders. Wan kaka jo Seventh Day. Wan gi club moro mar Pathfinders. Samoro nwa wer kanyo. Samoro be ntiere church choir marwa madala. Kama nwa dongoe. Ne aneno kama mwane ja choir. Koro nyadi mang'eny nwa wuotho kode kwa dhi e practice mag choir. Nwa nyalo dhi wer wende mag set piece. Mag church choir. Koro kanyo mana puonjora e wer kadongo. Kasto bang'e koro kana asebedo ng'ama ng'ongo. Tachaka donjo e grube mamoko ma ji were. Mag singing groups. Koro na wer e grube mamoko. Achiel iluongo ni Christ Messengers ma Migori. Awer kanyo kuom higni moko madhi 10. Koro kanyo mana fwenyo ni anyalo wer. Kanyo mana fwenyo ni koro talanta na ni nyaka kunge maber. Kanyo mana fwenyo ni koro anyalo wer. Koro kana abedo gi Christ Messengers tadara biro Nairobi. Koro kae kana asebiro tabiro kokenda. Koro kae mabe jaduong' mayudo mwadak go. Bendo jiwa ni awa osiepane no ka inyalo wer. Yena ya mondo mi ami support manyalo. Mondo in bendi timane mari kendi. Koro kanye mana chako go wer kenda chake mana higani. Ato koro kaka ni chako wer kendi ko chakore higani. Isegolo wende kaka di kata isegolo albums kaka di? Kachako wer higani dwe mar 4. Tasegolo album sa 6. Nitiere moro mar 6. Actually mar 7. Madhi launch. Mang'eni pod nitiere jikon. Angi tieknwa kode. Ang'eni pod itede yo makare. Ang'eni odiochieng' ma kawuono e chenro mar ng'e jothumbewa wawuoyo mana matin. To wer kata pako Nyasaye kaliecha. Inyalo mana nyiswa ni wer ma wachako godo ni mano mar ngima. Ang'o ma inspire yie kinde ma igolo wende makamagi? Erokamano. E wendno kawa winjo chorus mare mawero ni gur neno na. Waduto wang'eyo ni gur Yesu msalaba kache mano miyo warwa waduto. Gur neno gi sand mano kale. Emo miyo owacho ni nowaro kokalo kuom richo marwa. Omiyo kinde duto mwawero wendni to paronwa sand mane Yesu kale msalaba kacha to gi chwat mano chwadego. Mondo min wayud ang'owa, wayud mana ngima kokalo kuom sand mano sande godo cha. Koro wendni en wer maparonwa kama noae kaka joricho. To kendo paronwa ngima ma Yesu nochiwonwa mondo wan bende wabed mangima nyaka kawuono. Ng'ato bende penja kae Morin ni bende wende ma iwero gi mar mondo mi opuonj ji nikech ochiwo ranyisi ni jothum mamoko matinde tinde giwera wera mar mondo mi koda ka giyud omenda. Magi iwer mar mondo mi yud pesa kosepono ni wer mar mondo mi ipuonja ne jopiny. Joyce kanyo to duoko na dhi pogore ahinya gi pach jowinjo. Kata joneno nikech iwacho ga ni pach jasomo pogore gi pach jandiko. Kinde mang'eny ahinya. Kata nyadi mang'eny wantiere gi joyalo mayalonwa. Nyadi matin kende ma samoro yudo jok makawo wachno ote mimiyowa no
mondo lok kit ngimawa kata mondo wati kod gi ngimawa mapile. Jawer nyalo wer kata jathum nyalo wero thume moro mar piny. To samoro yudo ka wende ni kata thume ni opuonjo ng'ato moloko kit ngima ng'ato. Luwore gi kaka ng'at mowinjo ote cha okawo ote ni moketo kuome motiyo kode. Ting'eni an ka wer ok abi chuno ng'ato ni mondo wer no loke. Ka en owuon pok owacho ni wende ta winjo komula kamoro mondo alokra. Koro miyo yudo ka seche mang'eny ng'ato nyalo penjo ni ng'ani ower mondo oyud pesa koso wer mondo olok ng'ato. An ka winjo wach moro mula kuom e wer moro tane ma dhi kawo yiero mara awuon ni mondo gino loka. Nitiere wendi machielo ma bende yandi golo mano mar uchumi. Matinde aken ni gole kaluore kod pek mar ngima ma sani jo Kenya kale kose kapok wawinje kata. Aparo ni pek to osebedo kata ndalo machien kacha. Fukanena nena kama ji koro wacha ni piny ber kodwa. Mana ni koro masani ni to nodware dorenwa ahinya. Emo mi samoro wende to nobiro. Adongwa winja ne pado ma bende ogol kanyo kod Morin mara mano mar uchumi. Akani chak gi akapela mati nikech duondi bende no ka ji wacho ka ni Morin wer makare. Awiti jarodi wacho ni Joyce agwedhora amor kodi kuom kelo jawer Morin amen. An awiti jarodi. Chaka ne gi akapela mar wer no mar uchumi. Uchumi. Erokamano. Sioni pakimbilio kote ni giza. Uchumi unaumiza kila mmoja. Mataifa yahangaika yatapatapa. Wapate wapi nafuu watu wanaumia. Uchumi unaumiza kila mmoja. Mataifa yahangaika yatapatapa. Wapate wapi nafuu watu wanakufa njaa. Nainua macho yangu kwako mwana wangu. Sioni pakimbilio kote ni giza. Uchumi unaumiza kila mmoja. Mataifa yahangaika yatapatapa. Pate wapi nafuu watu wanakufa njaa. Nainua macho yangu kwako Bwana. Hakika dunia imefikia mwisho. Wowote historia ya uchumi mbaya alianga pia mbaya. Wana twakuomba uturehemu. Hakika dunia imefikia mwisho. Wakati wowote historia ya maisha sasa yazidi kuwa magumu kwetu. Hivyo Baba, twainua sisi waja wako. Hakuna matumaini ulimwengu.
picha zaongezeka. Maisha sasa yawa zaidi kuwa magumu kwetu. Wainua macho yetu kwako wana wetu. Hakika dunia imefikia mwisho. Wakati wowote historia ya uchumi mbaya, hali ya anga pia mbaya. Bwana twakuomba uturehemu. Hakika dunia imefikia mwisho. Wakati wowote historia ya uchumi mbaya, hali ya anga pia mbaya. Bwana twakuomba uturehemu. Hakika dunia imefikia mwisho. Wakati wowote historia ya uchumi mbaya, hali ya anga pia mbaya. Bwana twakuomba uturehemu. Hakika dunia imefikia mwisho. Wakati wowote historia ya uchumi mbaya, hali ya anga pia mbaya. Bwana twakuomba uturehemu. Hakika dunia imefikia mwisho. Wakati wowote historia ya Habari Gladys. Niko salama. Naitwa Mokaya Junior na kupigia simu kutoka Viusasa. Na kupigia kukujulisha kwamba wewe ndio mshindi wetu wa 100,000 shillings courtesy of Jipange na Viusasa. Wow. Umekuwa ukijipanga na Viusasa. Thank you very much. Yeah. We are rewarding you with 100,000 shillings. Unahisi aje Gladys? Nimesema Mungu, asante kwa Mungu. Jipange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. About miso. Osetimore. Tonga yudi. Kauna ongeraka. Raha jipe mwenyewe. Baby be. Kono kuchunga ito kata job Kenya so kinyal bi duka. O wana joko nyo TV manyenya ka we ni gi privacy mondo gi enjoy TV. Kata late jere ya elak chogo. Siku nyaka jo fwambo gi kayo wachi ni. Ya to anto daka yude jo kabila ge yawa. Walk with me. Next on Shambhala Wanyama. This is the key to your salvation. You cannot sell holy water and say that you care. This thing of one woman was brought by Mzungu. If you want to run this, you wait till I'm dead. When kisirani tupu. Why get married if you cheat? You're both my sons and I love you equally. Huyu ni mtumishi wa Mungu. But I have a problem. Shambhala Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa.
Bitelna monda chope dalla malo. Bitelna baba. Bitelna monda chope dalla malo. Pinyo bonga jawana no de podo. Bitelna ibenele. Pinyo bonga jawana no de podo. Bitelna ibenele. Ingalanda babo kumba mwagendo. Bitelna jawana mangongo. Ingalanda babo kumba mwagendo. Bitelna jawana mangongo. Pinyo doko mingalo tokendo galo jepile. Imochene kawando ogana. Atemo timo maberta poka timo maran. Solokore apodo ebubo. Obado nitere wasigu boduro. Namo chunje magmudo bekedo gichunywa. Inalanda babo kumba magendo. Itala jawarna wadi edala. Obado nitere wasigu boduro. Namo chunje magmudo bekedo gichunywa. Inalanda babo kumba magendo. Itala jawarna wadi edala. Inyo doko mingalo tokendo galo jepile. Imochene kawando ogana. Atemo timo maberta poka timo maran. Solokore apodo ebubo. Obado nitere wasigu boduro. Namo chunje magmudo bekedo gichunywa. Inalanda babo kumba magendo. Itala jawarna wadi edala. Obado nitere wasigu boduro. Namo chunje magmudo bekedo gichunywa. Inalanda babo kumba magendo. Itala jawarna wadi edala. Lokwodi, ye lok chunyi, jawarwa duogo mondo terwa malo. Jathiwa lokwodi, ye lok chunyi, jawarwa duogo mondo terwa malo. Agenda chamo ngima musingi, ritowa e polo dala. Agenda chamo ngima musingi, ritowa e polo dala. Inyorumo koro chungi wario, warone jawarwa mangongo. Inyorumo koro chungi wario, warone jawarwa mangongo. Inyo doko mingalo tokendo galo jepile. Imochene kawando ogana. Atemo timo maberta poka timo maran. Solokore apodo ebubo. Obado nitere wasigu boduro. Namo chunje magmudo bekedo gichunywa. Inalanda babo kumba magendo. Itala jawarna wadi edala. Obado nitere wasigu boduro. Namo chunje magmudo bekedo gichunywa. Inalanda babo kumba magendo. Itala jawarna wadi edala. Inyo doko mingalo tokendo galo jepile. Imochene kawando ogana. Atemo timo maberta poka timo maran. Solokore apodo ebubo. Obado nitere wasigu boduro. Namo chunje magmudo bekedo gichunywa. Inalanda babo kumba magendo. Itala jawarna wadi edala. Obado nitere wasigu boduro. Namo chunje magmudo bekedo gichunywa. Inalanda babo kumba magendo. Itala jawarna wadi edala. Inyo doko mingalo tokendo galo jepile. Imochene kawando ogana. Atemo timo maberta poka timo maran. Solokore apodo ebubo. Obado nitere wasigu boduro. Namo chunje magmudo bekedo gichunywa. Inalanda babo kumba magendo. Itala jawarna wadi edala. Obado nitere wasigu boduro. Namo chunje magmudo bekedo gichunywa. Inalanda babo kumba magendo. Itala jawarna wadi edala. Donge mit ahinya. Joma thoth aneno ka ng'iso kae. Paul Odhiambo Mondi ng'isa ni Joyce agwedhora e dala mar Wajir mos na jawer
amor gi wende ne. An bende ayie agwedhora. Wende ma iwero gin wende ma pako kaachiel kod dendo Nyasaye. To Ruth nyathi Ochieng' nyisa kae ni puoch gi pak ne Morin. Penjnago ni en ja SDA. Sauti en mar SDA. To wendege ok gin mag SDA. Ere kaka otungo wendego? Erokamano. Sauti nyaka wende gin mag SDA. Gin mag SDA. En mana ni kaka tin wandik e dier wer kanyo ni ma SDA maonge. But gima duong' ni wende gi pako Nyasaye. Gipako to gidendo Nyasaye. Ruth nyaka sani iwacho ni hie ni chako wera kendi mano kiwuok. Ang'e ni isebedo kanyo nyaka wanyalo wacho ni kwaya mano mar Wasafi Melodies. Isebedo kiwer kendi chakre higani. Mano kochakore dwe mar 4 mano ma higani nyaka sani wantiere dwe mar 11. Inyalo nyiso ni ponono gin ber mage misebedo kineno. To bende werni e gima itimo 24/7 emichamo kose ponono intiere kod tiji moro. Erokamano. Nyaka nachak wer higani awacho ni nitiere gweth moko ma Nyasaye osegwedhago. An owuon e ngimana ang'e nitie gweth ma Nyasaye osegwedhago kokalo kuom ministry ma chako mar werni. To bende pek moko bende nitiere mwaneno kaka jower. Gin pek kaka mage? Pek mantiere gin kaka samoro ikoso ng'ama nyalo jiwi. Nikech samoro iyudo ka weche miyudo kuom samoro joma winjo gin weche magoyo chuny sana samoro. Koro kionge gi chuny motegno to samoro inyalo pok iweyo. Kaka iwinjo ka ng'ato wacho ni mano be mar adwen adier. Koro samoro yudo ka moral support cha samoro kwa yud maber. Alafu samoro yor yuto be samoro nyalo bedo machuok mondo mi ichopi tim achiel ariyo adek moko e ministry ni. Kopogore gi wer. Wer ni kenda timo matin sana. An ja biashara. Adil gi weche mag grocery. Antiere gi grocery mara. To koro ng'ato nyalo bedo ni penjore ni balance yo machalo nadi. Itiyo sadi to ponono indiko wer. Bidhi e studio kacha bi record. Bi gol video mabeyo kaka mwaneno gi sadi. Ere kaki balance geyo makare. Bende par ni ng'ama miyo bende intiere kod odi. Kamano. Chuna ni nyaka kura balance gi. Nikeche wer kadwa di studio monda record en gima bro dhi mana for a day. Koro mano kase book studio tadhi mana dichiel tadhi awero wendo taduogo. Poda dok mane tija cha. Alafu kadwa dhi timo video be mana kamano. En mana gimi kaone mana odiochieng' moro achiel kata ariyo. Tidhi timo titieko tichaki dok mana gi tiji nikech tiji cha to nyaka itime pile nikech mano be mabro miyo monda tim gik matimo gite. Koro gimiyo bende man miyo an bende gi nyithindo. Koro chuna ni nyaka anga balance mondo oda bende kikethre. But gima duong' ni kiyudo joma support ma uwa gi familia achiel to bedo ga tich mayot moloyo kitime kendi ng'ata achiel. Morin ka thuolo marwa pok orumo kinyi makawuono. Iwacho ni kato bedo ni isegolo wende. Iwacho ni isegolo album sauchiel. Album mar 7. Inyiso ni nitiere jikon olosore. Inyalo mana nyisowa ko tudore kod album manyien ma ichano golo. Tibiro gole karang'o tentiere kod wende adi. To jipo nono nego bed ni ikore mar winjango e kinde makoro warito album makamae. Album magolo manyien ni agole tarik 10 Desemba dwe mar 12 ni. Tarik 10. Album ni iluongo ni wende ni iluongo ni Atonga na Mayot. Atonga na Mayot ni adhi gole tarik 10 dwe mar 12. Umoja tu Vision Star School. Kanye madhi gole tarik 12. Atonga na Mayot. Atonga cha en gima ponono inyalo yomgo gimoro mapiyo piyo. Gimoro minyalo yombo godo kata koth kabiti konya tiwuok go gi ngweche de. Inyalo mana nyiso matin Atonga na Mayot. Nange nangi wernwa kapela matin mar album no ka watieko. Atonga na Mayot no to koro ang'o mano inspire mar mondo mi wer makamano. In jawer mochaka wer higani kendi. Atonga na Mayot ni iyudo ka engimawa mar dhano kata kaka jo Kristo samoro wakale matek. Samoro nyalo yudo kituo. Isetuori mineno ka samoro koro geno rumoni. To kiparo Atonga na Mayot ni anakawe kaka Yesu Kristo. Nikech anyalo kawe sama winjo kadware. Entiere. Onge sama koro nyalo wache ngimani ni koro Yesu to jwangi onge kodi machiegni.
wane mwaringo waweye. Omiyo en atonga mayot maka ng'ato nyalo ringo to kao mondo pond kuome. Emomiyo nawero wer mar atonga mayot ni. Kibiro winjo chakruok ne, tibiro winjo kochako gi ng'at mool kabisa. Ochako kiol, kitemba temba. To kori kichope koras kanyo to koro nyisi ni koro kawa atonga ni ma en Yesu Kristo. Wasoma ne moko kuom ote mabenda no ka joneno magwa podi chwalo no okinyi makawuono nyakwara Ramogi Ajwang kaka pile wanyisi ni nyalo chwalo nwa ote magi kokale yore waduto te mag tudruok mano moriwo nyaka namba mar ote machuok 336 ote moro kae mano mar Carol ka entiere Oyugis ngisa ka ni Joyce agwedhora mang'eny ka an Oyugis mos na jawer en gi duol mamit ahinya apenjo ni be nitie yo ma onyalo mako go lwet ng'ato thum. Ang'eyo ni an gi duol to okanyal chung' malo. Akwayo omak lweta. Mano Carol kantiere Oyugis. Bende nyalo mako lwet ng'ato? Okanyal tamora mako lwet ng'ato nikech ame omak lweta gi joma moko. Mondo achop kama chopene. Aya, Carol winjo kanyo duoke yo makare. Ote machielo ni Ken kutoka Makueni msalimie Morin ako sawa. Ote machielo amor gi Morin ka an Kitale an Eunice Antina mosna Morin mara konene amor kod wendene. Aya, ote machielo Joyce, I'm being blessed by Morin mara. I am Onjula Jeff. Ote machielo kai Joyce Johnson kantiere Kangemi amor kende wende Morin go are touching my life. Wasom ote mogik agwedhora mang'eny e Ramogi TV. Morin mara Nyasaye oting na imalo. Ken Odongo from Oria, Migori County. Nitere wendi moro Morin kapok watiek ano kwa dongi dakika matin kende mar erokamano mabende igolo. Ponono mano nen wer ma igolo ka igone Nyasaye erokamano kuom kumosetelo nie nyaka sani koso. Joyce wendo no kana agole. Taparo ni agole kane an matek. Nin matek yo machalo nade? Nitiere agete moko mana kale. Kasto wendi ni kana agole chon kapok okenda. Koro ne akaw mana kinde kapok nagole ne mondo jopiny otimre nade owinje. But en wer mane agolo kane an ga gete mang'eny kabisa. Koro kinde getego ne chuna mana ni pod mondo agone Nyasaye erokamano. Nikech nang'eyo ni gikone duto to nodhi gole agetego. Koro momiyo no dhira matek mondo minandik wendno. Ka wanyalo yudo mano wer mar erokamano mabendo gol kanyo kod Morin mara kapok watieko chenro mar okinyi makaonano kwa dong mana gi dakika matin kende wawinj werno mar erokamano mondi ka waduoga walor chenro okinyi makawuono. Kinyalo mana ketnwa werno mar erokamano gi sani. Usana kata penyo timo mudo anapakie lela.
Yesu erokamano sana. Anagoni erokamano. Erokamano. Yesu erokamano sana. Yangigola chanro. Erokamano. Yesu erokamano sana. Anagoni erokamano. Erokamano. Yesu erokamano sana. Yangigola chanro. Erokamano Yesu kuom golowa e chandruok. Mano wer mamit ahinya Morin. Morin higni 5 kowuok sani inenori kanye? Higni 5 kowuok sani. Pod alamo Nyasaye. Mondo kamoneno kaber emuketa. Aya, adwa ni watiek chenro mar okinyi makawuono. Adwa natiek gi ote moko ma bende pod aneno ka joneno magwa chwalo no okinyi makawuono. Grace Koa Seme Kandega Amor kod Mara. Aya, an Obara Mary mar Seme agwedhora kod wende Morin. To bende onyalo keta achiel kuom jowendege. Mano ng'ato penjo ka bende onyalo bedo kower kodi. Wanyalo wero kode achiel moro. Mano bende makela e penjo na machielo. Akeka un bende joma wero wende mag SDA ka uthoro goyo kolabo gi jothum moko manitiere sekta mar wer mag pako kaachiel kod dendo Nyasaye. Tinyalo gombo mar mondo mi imakri gi ng'a ugole ngolo moro kata wer moro mabiro medo gwedho jopiny gi sani. Mano to watimo. Alafu en yiero mar ng'ato. Nitiere jok ma samoro ok dwar mano. Batato to an thuolo kendo ka yudo thuolo no tatime. Inyalo time maonge obadho mora mora. Ote machielo en puoch gi pak ne Morin manyieka wendege oseloka gi kawuono. An Mrs. Luom kawuok Rongo. Ote to thoth ahinya Morin mak mana nano ka thuolo mar okinyi makawuono dhi karumo. Ponono ng'ato owinjo wendegi okinyi makawuono to nyalo gombo mar mondo mi oyudie kata oyud wendegi. Onyalo yudie kuonde kaka mage kata onyalo yudo wendegi kuonde kaka mage. Ka ng'ato dwara to wende na nitiere e YouTube channel mara. Channel name mara en Morin Mara. Koro dhi adhi e YouTube channel na kacha idhi yudo wende na gote gintiere. Ine YouTube kende kose kuonde tudruok kaka moko. Tinde wantiere gi TikTok bende gi Facebook moko. Morin Mara. Antiere Instagram Morin Mara. Antiere to TikTok. Aluongora ni Akoth Morin.
Morin, kapok watieko dago mar mondo mi ingeknwa angeka matin akapela mar wendi mar atonga na mayot kata obedo ni pod warite mano tarik 10 mano dwe manyien kinyalo mana ngekonwa matin kapok watieko kod wer mogika mobo bedo kwa winjo kinyi makawuono mano mar ine Lwanda na ngeknwa angeka atonga na mayot no mana matin. Awera koras no. Wera koras kende. Erokamano. Mor mondo mi ji siso ng'e ni nitiere gimoro ma ikore makare. Erokamano. Atonga na mayota na tinge Yesu nani jawaro mi ageno wendo na Yesu maliba pile ochieng were jagalila luongo itinende jajipo majiwa pile jayalo nani Yesu kimaklueta pinyni tokier to nyaka chopi malo akwayo ujopolo ye upara atonga na mayota na tinge Yesu nani jawaro mi ageno wendo na Yesu malima pile ochieng were jagalila luongo itinende jajipo majiwa pile jayalo nani Yesu kimaklueta pinyni tokier to nyaka chopi malo akwayo ujopolo ye upara. Erokamano ahinya. Era winjo ka Sharon wacho kanyo ni wasechope polo. Adiera aneno ka polo olora kendo nyaka sani wasegwedhore e yo makare. Erokamano ahinya Morin mara kuom kawo thuolo mar okinyi makawuono ibi e chenro mar ng'e jothumbewa. Nyaka Ramogi Jony gi kanye mwachopo gode giko mar chenro mar ng'e jothumbewa okinyi makawuono. Ageno ni gwedhori e yo makare. To ka watieko adwa ni Morin otieknwa kod wer mare mar in e Lwanda na. We wawinjane.
Nyasacha, Delna Ruth nyaka chopi dala. Inye ngima to bende pingima, wuon mar ngima ne joma dwari. Inye ngima to bende pingima, wuon mar ngima ne joma dwari. Pok noloi baba pok noloi, ine mikedo nwa nyaka chieng'. Pok noloi baba pok noloi, ine mikedo nwa nyaka chieng'. An ang'eyo adiera, ang'eyo chutho. Jalo malami gadiera, ok no chalre, ok no kwechi. Ing'won ne joma lami baba, iber ne joma dwari. Akwayi ni uma gi buombi kaka gweno umo nyithinde. An ang'eyo adiera, ang'eyo chutho. Jalo malami gadiera, ok no chandre, ok no kwechi. Ing'won ne joma lami baba, iber ne joma dwari. Akwayi ni uma gi buombi kaka gweno umo nyithinde. Inye lwanda mochung' motegno, makata yembe kudho pok noyemni. Inye lwanda mochung' motegno, makata yembe kudho pok noyemni. Ageno kuomi baba Nyasacha, Delna Ruoth nyaka chopi e dala. Ageno kuomi baba Nyasacha, Delna Ruoth nyaka chopi e dala. Inye ngima to bende pingima, wuon mar ngima ne joma dwari. Inye ngima to bende pingima, wuon mar ngima ne joma dwari. Pok noloi baba pok noloi, ine mikedo nwa nyaka chieng'. Pok noloi baba pok noloi, ine mikedo nwa nyaka chieng'. Inye lwanda mochung' motegno, makata yembe kudho pok noyemni. Inye lwanda mochung' motegno, makata yembe kudho pok noyemni.